Donjo mag tuke ni Gor Mahia ikore ne tukgi mar 27 lig maduong' mar adhula e pacho kae ndi kindgi klab mar Talanta odiochieng' makiny alab ma Dandora Stadium man Nairobi ka. Kogalo mane wuok amodhi gol 1-1 gi Sofapaka odira mokalo kendo rem donje thuolo mokwongo e chung' mar klepe geno yudo duoko makare odiochieng' makiny. Kocha mar Gor Mahia Mich osebedo gi gwandruok gi jalup kocha na klab no, kata kamano jakom Ambrose Rachier nobedo gi romo gi jotugo kaachiel gi kocha duto e kelo winjruok e kinde ni ma Gor Mahia oketo wang'gi e kawo kombe mar lig maduong' kuom thuolo machielo. Gor Mahia omako thuolo mar adek. Players to give them assurance that we are going to address all these issues that appear to be arising from some friction on the bench. So I have already addressed both the bench and the players together, calling for unity in between them so that we can win our trophies as necessary. I have then called for a full executive committee meeting with the entire technical bench so that I can be able to find out where the blame lies. We discussed today about those things with the technical bench, with the players, and we go tomorrow again, new training. Yeah, if we forget everything, we are strong, we believe in ourselves, and I believe we will reach everything what we want. Bas,